Yangalap Majamhuri, Mayudre County Manyamira, Governor ma County no Hemos Nyaribo, Jiwo jodak mondo mi hote mandika e bwo kumbano mar yudo thieth mayot e ute thieth duto ma county no. Imer jiwo jodak kaachiel kod jotije mawuok e county no mondo mi owuog oko e ute thieth mag dispensaries duto ma county no e neno ni gindikore e geng'o midhiero mag choko omenda e kinde ma tuo tuch. Your Excellency, today I launch a 100-day registration drive. I urge Nyamira residents, of course starting with the workers of Nyamira County, to visit our health facilities across Nyamira to register for Taiva Care. The registration will ensure residents access quality health care in our facilities. SHA is working. Let us support the program ya registration. Kila mtu awe amekuwa registered. Your Excellency, kuna watu wetu wale watatusaidia kwa hii program. Community health promoters. Community health promoters, our key people in the program ya health. Hawajalipwa stipendi yao for about 8 months sahi. Tafadhali. Tulikuwa tumeset aside pesa, walipwe. Dakan prayo kura dek bang sa birio marodio ching chendro en migago erokamano kuom kete Kaira Mugi TV. James Waringa wacho ni entie Roxia jo Safaricom chopo ibawa Masia Town kendo ng'eyo ne jopiny yudo mich opogore oganda wacho ni yuoro kanyo. James erokamano anya kuom report no. Nairobi PSV driver nyisa kacha ni entie CBD Afya Center Ramogi TV chopo ne eyo makare. Florence Cartel ntie Bondo Town Ayoro Pieza ntiere Manonya Sumbi Primary Mbita Sub County erokamano ahinya. Sara Singa wacho ni en Nyakorodongo mano wang' neno West Kanyamkago sedonje chendo ni kendo en tiere kodwa. Faith Mzomo wacho ni ang'o matimore keny joma odak kaka dhako gi dichuo orwak mana Ruoth Yesu e chunygi mondo gidag makare kendo dak odhinegi maber. Entie live koya Malindi erokamano ahinya mwalimu Faith Mzomo. Eno kanyo Jina Nyango wacho ni en gima lor. Oscar Kambona wacho kanyo ni en Kangeso kama Gambo Rongo Sub County oneno wechegi yo makare. Neno bende Lianto Dr. Pizzo wacho ni entie Githurai 45 gi nyare Winfrey gi Empress wacho ni dagi Nyalela e gweng' ma Udira Kamrembo Ugenya gi mother-in-law Nyasembo kanti oyo makago ka omos mag chesegi mag migago. Ano bende Nyarongo Louis wacho ni osetieko mamuol maonge koko. Migori Suna West Kipasi Songa School gisetimo yiero na yo makare kendo ok gineno tulo mora mora kama Nyarongo Louis kuom report no. George Wathone wacho ni entiere kodwa entie iro Masangi. Stephen Ogingo governor wacho ni Jodi timbre nade yuak kamora mora unyore koro jo Kenya mondo style up kendo